Gavana ma Nyamira Amos Nyaribo ogolo siem mager ne jotich mag thieth e kaunti no mawachore ni osebedo karem chopo e tich mar konyo jotuo. Koloso e kinde ya od thieth matin ma Kiangoso e kar chung'o bura ma Kitutu Masaba, Nyaribo nolero ni oseyudo wach mathoth kowuok kuom jopiny e wi jotich makamago ma osebedo kaweyo jotuo ka chandore. Nyaribo nobwogo mar teng'o lwet jotich makamago mogo ka bende oyango ni sirikal mare ok oseketo tenge omenda maromo ng'iewo yedhe e osiptande duto mag sirikal. Mfanyikazi ni mmoja, isn't it? Lakini leo nimewatolea onyo kwa sababu wamepokea madawa. Wasipopatikana kwa kazi na wanatakikana kuwa huko, itaweka hao karama. Hiyo ndio nimesema. Na mambo ya madawa kuanzia leo, juzi ni launch fund. Hiyo fund tutakuwa tunaongeza pesa kwa fund. Na hakuna wakati tutakuwa bila madawa. Ya kwanza tuliweka milioni 100. Mwezi huu tutaweka au June tutaweka milioni 200. So hiyo itakuwa revolving fund. Kwa hivyo hatutakuwa na kosa madawa atena wangi.